IG maniluongo ni Koome. To anyalo paro be maber ahinya ni kane ji ng'anyo kendo yawuotwa gi ne ng'anyo ma Gen Z gi, Koome nowacho gik mang'eny ma kane ing'iyogi nok en ng'ama ne dwaro ni mondo okel kwe kata uhusiano maber kuome gi jogo mane demonstrate. Anyalo paro ni nowacho gimoro machalo ni gik ma polisi oting'o go ok gin ludhe, gin bunde. Aparo ni nowacho gimoro ma also ne boda gimoro ni obro siaga jogo mobiro e demonstration. Gima nyaka wawach en ni sani wan gi IG Kanja. To kendo ng'ama jo Gen Z ng'iyo moloyo aloya ni Kanja wacho ang'o. IG no en owacho ang'o. E pacha wuon kaka e ng'ano moseng'iyo weche mag siasa kendo demonstration ma Kenya ka, adwa mana wacho gimoro achiel. Police owinjore odog e training. An jalony mag gik miluongo ni governance policy kata gige health go nyaka gidhi e training. Pinyni kata kondiki kawuono ni in japuonj to kaka niwuok e college bang' 20 years pod in mana japuonj cha to ok idhi neno gik matimore. Chik ahinya ahinya e weche mag capacity building wacho ni bang' higa 3 nitie gino mosetimore e pinyu kata e migawo mitiyeno mopogore momedore matin mowinjore idhi winj ane. Kijana ni owacho wach National Police Force mane wan go chon mane owuok from colonial mentality. Nwachenje katiba nobiro manyien mwachenje 2010 mwakele ni National Police Service. National Police Service koro nobiro mo split National Police Service koni kaeto wan gi directorate mar be DCI. To kata kok DCI wachak wayudo joma iluongo ni IPOA be bathe ka mang'iyo weche mag maricho ma polis osetimo. Ma seche moko giparo ni ka an polis tatimo gima rach polis moro ok nyal biro maka nikech kobiro maka to wan watiyo kumoro achiel. Ere kaka ichako imaka kendo Oduor? Ere kaka kendo idwa maka Oluoch? To ing'e ni an kodi. To but adier adier an anyalo wacho ni nyaka wa train police mondo police ong'e ni kitimo gima rach ok itimo gima rach ne police kata ne ng'ano miluongo ni Gen Z ka dibed ni in police titimo marach ne chik mar pinyno. To kitimo gima rach ne chik mar pinyno, kata ibed mana ni in owadwa titimo gima rach an police, owinjore abed gi right ni ka nayudi kineko to in owadwa, in bi amaki amaka, in wuod minwa, ka titimo marach to chik wacho kama, kama, kama e gima owinjore watim. Daher ni mondo ka nwaneno gima nwaneno kijana mane uso mask e town ni, ka ng'ato chiele lisasi, to chiele lisasi ka oonge gimoro amora e iye, ich wang' no en ang'o? Gimoro sani be owinjore koro ochak wacho openly, iluongo ni weche mag wich rach kata stress kata gik depression mantie polise gi. Wamiyo ng'ato bunde to wuon gi notho nyoro, en pod oywak timiye bunde for example, ng'ama odhi onwang'o kucho to ochielo achiela lisasi. Owinjore wang'iuru ni order mane wuok from the above ni mondo obi ne polis mapiny gima koro wadil go mar Ojwang' ni order wuok from above idhi mak ng'ato makel to procedure ok olu maber ahinya. Gigi be nyaka wang'i ni sama oori kata dibed mana ni in polis matin, ng'i ni ma en chik mar piny koso dobedo order mana mar ng'at miluongo ni jatelo ni. Gigi kwang'iyo duto demonstration ma Kenya ka dhi bedo mopogore. Kamano, katieko kodi mondo mi ang' ayud wach mogik kawuok kuom wakili Joshua Nyamori kod Elisha. Michael, oganda matindo nitiere kar kae, kiny itimo rapar. Wach mari ne gin ni gibed ang'o? Jonyuolgi, anyuola maromo ji 60, kod moko bende molal ma kawuono bende pok ong'e kama gintiere. E kind ji mamoko kitimo rapar ma kamae, bwo nyiriri 30 ka watieko kae wach. Adwa wacho ni kiny demonstration kendo jogo matindo duto wacho ni kiny ne gidhi timo demonstration kendo gibiro dhi e the street. Aparo ni jo Kisumu naneno statement gi, aneno jo Mombasa, jo Nairobi be aneno ka wuok mang'eny kabisa ka giwacho ni kiny gidhi demonstration. Demonstration en right gi. Kendo dwok wawach ni adiera tho mane jo Gen Z, nyithindo ma jo Gen Z nothogo ok en gima wanyalo wacho ni en gima kadha kadha kamano. En gima lit kendo owinjore jogo molal mapok onwang' sirikal owinjore okelnwa gi mondo migi family gi gibede gi nafas mar goyo ne ywago nyithindgi. To mamoko ma be nohinyore be wang'iyane. To ahinya ahinya adwa wacho kama, wabedo gi peaceful demonstration. Peaceful demonstration en ni ka wadhi kuro to wang'i ni wan gi jogo ma be gin wuonewa giuso giuso e ndara kanyo, wan gi nyiminewa, to ahinya ahinya polis be ng'e ni jok mineno biro gi magi be gin nyithindi, kok en nyathini en nyathi owadu. Kik ikaw akaw lisasi tichiel achiela ni yo wang' jogi gin jo Kenya walos kodgi uru. Erokamano ahinya. Wakili Joshua Nyamori, wach mari mogik watieko. Yeah.